E chenro maro mar ng'e gwengewa, kawuono jafwambo marwa Millicent Adhiambo ogoyo tach e gweng' miluongo ni Njeri, mayudore kar chung' od bura ma Karachuonyo e kaunti ma Homa Bay. Njeri ong'ere ahinya kaka nying ma imiyo moko kuom nyiri kata mine e gwenge mag masawa mar Kenya. Ere kaka nying ni okelo yudore Kaluo? Nyakwaramoge juang' machiegni kendo e tielo machielo e chenro ni mar ng'e gwengewa. Jumani, kalapapla mar ng'e gwenge pod onyonore mana e kaunti ma Homa Bay, ka owuok e senta kata gweng' ma Kendu Bay, ma odhi Opil e senta kata gweng' mong'ere ni Njeri mayudore e Karachuonyo. Sama ine nyawuodhi moro Nyakwaramoge ka iridori kisekalo Kendu Bay matin, ibro neno kama ondik kata senta mondik ni Njeri. Sama ineno Njeri ni, ang'o mabiro e pachi? Nikech thothne kaka an, ang'eyo ni Njeri en nying Okuyu ma imiyo nyithindo manyiri. Tang'o manyalo miyo chak senta kata gweng' ni Njeri e Kaluo waka. Machiegni mar winjo nonro kaka Njeri nokelo bedo e Kaluo. Nyakwaramoge mokwongo wacho kod paro mopogore mawuok kuom jogweng' gino magiparo madine mi chak gweng'ni kata senta ni Njeri. Kaka Njeri ka nochakore, ne wan gi ng'ato ni gweng'o ka ni Peter Owuor maka ndege. Peter ni nomako guok moro, to guogi nochako ni Njeri. Koro ka nosechako guok Njeri, to guogi nodhi otho. Koro ka guogi nosedhi otho, to guogi noike bathe kama wachung'e ni. Koro mae kaka sigand Njeri nochakore. Nitiere dayo moro nonyuom ga kamoro kacha chande. Koro dayo ni kane gari ogweyo, by then ndara ni pod en rough road. Koro dayo ni gari nogweyo, koro dayo ni kane gari osegweyo motho, koro ne waike kanyo, ne okonyuol ni luonge ni Njeri. Koro ne tok kano seike kato nonendi mondo mi jodongo mane nitiere by then noneno ni mondo senta ni ochak ni Njeri. Gimomiyo nochak ka ni Njeri, ne en kama ne onge kata udi. Koro nwaneno ni waket senta matin miluongo ni Njeri. Koro nochake gi ot achiel, to koro waneno ka wasongo. Anonyuola yudo ka Njeri iluonge ni Njeri. Nitiere dawa nitiere ka. Aluonge ni dawa nikech en dayo maduong' ne en e senta ka. Dayo ne loko and rech ka. Mabe wande mar rech ni ema notimo mang'eny. Ne kete gi ng'ado ndara koni gi koni kolao chiro, kodwa notudre gi kastembe gi. Koro kuom bahati marach dawa ni noyudo chwanyruok e ndara ma notho. E sama nowito ngimane, ema nomiyo koro noike karo ne oneni senta ni mondo chak ni Njeri. Bang' winjo paro mopogore kaka jogweng' oselieko, we koro wawinj anena kuku mar wach kotenore kod adier e wi nonro mar senta kata gweng' ma Njeri. Ne watiyo Nairobi, ne watweng'o Kikomba, watwang'o lewni. Koro nwadak kanyo e ot achiel wan ji adek. Koro kane ogik sama tich orumo, koro wabiro dala. To sama wadak Nairobi ne wapidho guok miluongo ni ne wachake ni Njeri. Koro guogni wapidho abida kode, Peter ne mane kode ode kanyo. Koro guogni ne tuo kaeto tho. Guogni kane otho, to kama duka cha nitie cha ne nitie udi moko matindo tindo ma kiosk. Koro guogni kotho, to wadwa ma Peter no ne en ng'at ma tije tek. Omujanja nopidho rasta, okone guogni kotho kama waike Njeri ka. Bas guogni ne wakawo thuolo mokunyo bur moike kamineno jok obede cha, moketo musalaba kaka mar ng'ama otho. Wabende wachung' kanyo wang'iyo kaka gino timore. Bang'e chien wabeda beda wakoni ko senta ni Njeri ni wachake nying guok. Nyaro Okuyu ni mwachake. To Njeri ni Nyakwaramoge umbe landore kod wach kata timbe mage. Bedo ni en gi unique name mar Njeri mar mowuok from Kikuyu
Koro mano ema miyo medo ng'ere kabisa to gi wach mar kidi ma kwari mining matimore around. Mining itimo mbele kamoro ka gimoro 500 meters from kae. Njeri maduong' moloyo to kastembe malor ka chon ka customer nyalo to wacho ni lora ka rech kata njeri. Tiende ni njeri ne en kar ohala mar rech ma dayo ne loke rech gi dewe wetene. To ok ne en center mo maduong' be mane nyalo wachi. Koro thone ni ema nomiyo chake ni njeri. Koro sani gima miyo mar njeri nyalo landre sana. Wan gi PS Raymond Omolo bathe ka. Ji te maya e gwenge mopogore opogore kabiro kata ng'iso lor njeri center. Malando nyinge en ohala to kende stage kama ji lore mabas loreji. Ohala nitie matimore iye stage nitiere kama ji lore. Koro ji lor dhi koni koni kitchen center. To bende njeri osenyuolo dongruoge nyaka ne ochakre. Njeri nwayudo ka en njeri ne gi yien gi ute moko mag mabati ariyo. But nyaka sani an kaka an e sekta mar bodaboda ka ne onge bodaboda wan mochako bodaboda kama an the first person mano kongo biro kaka ja bodaboda. Mano dongruok achiel manyalo wacho ni nitiere njeri ka. Sani kaluwore gi nying njeri kaka njeri ber sani tinde maneno dongruok ji gedo njechwa ka makoro sani kata in kineno Millicent kaka chalo ne ma koro njeri chalo njeri umeti njeri chalo mana town. Nyaka ne wayud current PS Raymond Omolo is coming from around Kain gimoro home nene like 2 kilometers from Kai. Wasebedo kwa yudo welo mang'eny koro yudo ka junction ng'ato ko biro to wacho no lor njeri koro wayudo welo mopogore opogore madwa ni mondo mi ong'e about njeri but infrastructure gi development to pod wan piny. Nyaka wachak njeri gindal dongruok mantiere sani chon ne nitiere dongruok mane ni piny ndara ne onge lam ne na chuodho mane dhiro mtokni koro ma wadhi adhiya koro wadhi kato koseket lam koro dongruok odhi obedo makoro njeri nenore kamoro maber. To gin rem kata kwayo magenya Kwaramogi ma jodak kod johala ya lura manjeri gombo mondo tim ne njeri mondo njeri obed kod dongruok makelo lokruok. Wan gi sitimo kalo karwa ka nyocha wan gi transformer ka to kumai maraj achudhe makwalo sitima nobiro kwale modhi kode koro nyaka sani wane mudho makata gima timore gotieno ler maler ok wanyal neno. Njeri waka sida ma wan godo ni waonge gi office jalup ruoth maka sido yuditi nyalo dhi e piyo waonge godo. Pi be waonge godo wan chien e pi e area ni wala pi awach tong Kagan gi Karachuonyo. Okay, an gima nyalo kwayo kata jotendwa nikech njeri kama entiere en awach ni omako wards ariyo en e diere en ma en boda. Anyalo kwayo MCA makanya Luoje Fongoro oriwre gi wadgi makanya Per iluongo ni Chungyamo Jojo Dera girewre mondo gikelnwa chiro moro njeri ka. Wanyalo gombo ni konyalo ketonwa gimoro kaka center moro manyalo bedo manyalo ywayo ji kata kaka educational center kanyo wanyalo yudo kwa create godo employment ne youths manyalo bedo ka chiwo information kasto dhi konyowa e yore mamoko mag yuto. Nyakwaramogi mana kamano gi kanyo mwachopo godo e giko matielo makawuono e chenoni mar ng'e gwengewa. Kik dhi mabor med kete mana kae nikech pod amedo londo tung piny ka tung piny ka kelo ni nonro mag gwenge mopogore. Oriti masani nyinga Millicent Adhiambo kata kiero inyaluonga ni Nyaboma.